Jatend piny Kenya William Ruto osingo bero weche mag thieth e pacho ka kokalo e nyiewo kendo chwalo osiptande masinde mamenyo dend dhano kendo yango tuoche mopondo. Koloso e kinde yango masin ma CT scan e od thieth maduong' ma Nakuru, jatend piny bende nosingo neno ni ute mag thieth obedo kod yath moromo kojiwo jopiny bende mondo oti kod okumba mar thieth mar SHA ma okoni osekelo yot ne jopiny e yudo thieth. E odiechieng' mogik mar limbe mare e kaunti ma Nakuru, jatend piny osingo mar keyo teko stima e kor gwenge ma kono. Jalup jatend piny Kithure Kindiki nopako jatend piny kuom keto chenro makare e yawo apaya mar Rironi Mau Summit mokoni dhi jiwo dongruok mar piny Kenya. Baliana ya kwamba ili matibabu iwe imekamilika lazima tuwe na madaktari wa kutosha na health professionals, lazima tuwe na equipment, vifaa ambazo itatusaidia kujua magonjwa ya wananchi. Leo hapa equipment ililetwa jana, inaitwa CT scan ya shilingi milioni 130 ndio imewekwa hapa. Itasaidia watu wa Nakuru hapa na sehemu za vitongoji hapa, na equipment kama hizo zitawekwa katika zile hospitali zingine zote za kaunti yetu ya Nakuru na hospitali za Kenya. Na jambo la tatu ni lazima tuwe na madawa ya kutosha. Mashini mpya zimekuja za matibabu, state of the art equipment, kwa sababu serikali inataka kuhakikisha kwamba kila mwananchi ako na afya bora, na ndio tunaendelea kuwahimiza mjiandikishe kwa SHA. Vile vile rais amesema anaenda kufungua affordable housing, vijana wetu wapate kazi. Rais anarudi mwezi ujao. Hii barabara ambayo kwa miaka mingi imeleta jam, imeleta accidents, ipanuliwe kutoka Rironi, Nakuru, Mau Summit, iwe dual carriageway, ndio tusongeshe uchumi wa Nakuru. Si tumekuwa na problem ya drainage? Na si mnamjua huyu MCA wenu kwenye ameenda? Analetaka maendeleo? Si aliowacha tu namna hiyo? Mnamuoneka? Kwa sababu tunawaambia wawache siasa duni, wakuje tufanye kazi. Ya pili, rais, ni mambo ya title deeds, na hiyo umenielekezea, tutaenda kwa ofisi ya Koril waweze kumaliza. Ya mwisho ni hiyo dada yetu amesema mambo ya vitambulisho. Nimepeleka vijana zaidi wakachukue kitambulisho, wengine wamepoteza. Rais amefanya kitu mzuri, ametoa hiyo maneno ya kulipishwa 1000, ametoa hajatoa?